Iwinjo Ken, Point mar Ken wach. owacho kae Yes. ni wago chumbu. Mokwongo Ken adwa ni mondo apuonje kaw note kaw ka- kalam gi buk mondo indik gigie. Azimio en coalition party. Tiende ni en gi joiye kanyo ma party mamoko. KANU, ODM, Wiper mamoko. Yes. An an ja KANU manie Azimio. Koro aja Azimio gi tiende. Emomiyo awuoyo ne Azimio. Namba ariyo, owacho kanyo ni wan onge gima watimo un kata Pok sani umiyo mbolea sirkal petition moro moriere tir ni mae gima onego Iwinjo, bed ni kaka wa- kaka adhi. loso piny. Giwacho ni mbolea onindo Yugis. Mbolea ma giwacho ni mbolea Russia Africa Summit. Ker ma Russia Putin nolando ayanga ni omiyo mbolea Kenya pinje miluongo ni destitute Malawi ka ni kanyo tan metric tan 34,000 mabiro ka to mbolea ni kano kel ka to giuse iwinjo ah, bed mos modh pi giuse to ka Adhi gi thuolo mar giuse duoko, to yes. giwacho ni, ni gimiye ji ni, ni mano koro mbolea ging'iewo ni nono wan ok wanya petition gik manono wa petition gik man gi maana gik machalo nini finance act ma gik mo petition mbolea muuso go dong mano to mano wachu namba ariyo Ken wachonwa ni wan onge gima wasetero mondo mi waler ne jopiny ni kane waduoko wadwa duoko nengo mafuta piny ere kaka ne watimo to kikore owacho ni subsidy ne wawacho ni nitiere migepe adek mondo mi duok gima piny gimoro ma jo kisungu luongo ni short term medium term long term ken mago kisungu madogo kaduogo gi dholuo tawacho niya gik manie matindo manie diere gi madongo to sani un nudhi ugike gik madongo to jopiny to tho ok inyal wacho ni in idhi keto e 16% VAT e Finance Act tigolo agola ni ri ni to ka koro gini ne kot oduoko oko to koro iwacho ni i back date tiende ni in gi jatendi ok ujali gima jo Kenya winjo sani kidhi nyiewo gimoro amora nengone ni malo nikech mafuta ni malo Ken Okay. Watieki kidhi timo gimoro amora nengone ni malo nikech wach mafuta to Ken ok nyal nyisi mano nikech Ken pesa mowuok e mafuta kacha nitiere percentage moro mimiyogi iwinjo gik moko ma koro gigero Ah, ah. Waonge gima Ah, waonge dong- gima ah, okamo Okang'o Ah, mar winji, kik wadhi winji. wacha winjo. Ka in Ok en wach awinjo. Ka in ka in gi ok otas en wach mondiki awinjo manie mesa to Wa- kele ka okay, mondo watie- obed wa- kode. watieki Mafuta mane watieki Yes, Ken Oda. gima wacho en niya pes mafuta makoro ni malo ni nitiere kaka sirikal bende yude gimoro ma gitimo gima gidwa timo godo mano e gima wacho to okay. Ken ok nyal wacho mano to watieki owacho ni gige iwatieko ah, ah, sani. wawatieki Ken owacho ka ni ni jogi jogi ing'e ni gin gin joluo mowar jogi jogi ni, ni, ni koro ni jowa owacho ni gidwa tiyo gi sirikal Ken we mondo anyisi onge ng'ata ng'ata maya South Nyanza Nyanza mangima Siaya Homa Bay Migori kata mana Kisii ma sani ng'iyo sirikandni to wacho ni sirikandni konyo jowa Okay. adwa duoki gimomiyo kamano abiro duoki Aya, Ken. Owadwa Bati. Yes. Adwa koni kineno group maonge agenda mae kaka